Jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan oyanga ka jaloch eng'wela rokom tend pinyno. Yiero manobagi chien tarik 29 dwe mar 10 mano mar higani. Gino mamiye thuolo mar telo ne jopiny Tanzania kendo kata bedo ni tulo osebedo e pinyno chakre chieng' luto ombulu. Kaluwore kod duol mochung' ne yiero e piny Tanzania, Samia oyudo kwan atamalo 98 mar kwan ombulu duto mane oluti, maen ombulu milion 31. Joyce Oduor gi ler mathoth. Bang' dala dek mag tulo muoch e piny Tanzania kochakore odiochieng' luto ombulu tarik 29 dwe mar 10 higani, tulo mane obiro kaluwore kod ichwang' mane jopiny nitiere godo nikech jogo mane keto sirikal tesre nodinnegi oko e ng'we laro kom tend pinyno. Gikone kawuono ngeso duol mochung' ne yiero e piny Tanzania olando jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan kaka jaloch e ng'we laro kom tend piny Tanzania. Kaluwore kod duolno, Samia oyombo kod atamalo 98 mar kwan ombulu duto mane olut tich adek jumani, makete jaloch kod kwan ombulu milion 31 e kind ombulu milion 32 mane olut chieng' luto ombulu. Tume ilimtangaza mgombea aliyeshinda uchaguzi wa kiti cha rais kwa kupata idadi ya kura milioni 31,913,866 sawa na asilimia 97.66 ya kura milioni 32,678,844 halali zilizopigwa. Mgombea aliyetangazwa kuwa mshindi wa kiti cha rais ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. E nyasi mane obagi e boma ma Dodoma kawuono, jakom duol mochung' ne yiero e piny Tanzania nochiwo boke moyiedhi mag loch ne jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan kaachiel kod jalupne Dr. Emmanuel John Nchimbi, nyasi mane oyuor kod jokanyo mag duond bura mar CCM. E chula ma Zanzibar, jatend piny Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi to ne ochamo muma kawuono e nyasi maratipo mane obagi kod jolweny kendo ne oyuor kod johera mag duond bura mar CCM mane obedo joneno e kinde mane Mwinyi chamo muma. Kata kamano, joneno mane ochopo e piny Tanzania e rango kaka yiero dhi nyime ochwalo ng'ur magi ewi onge mar ler ewi kaka yiero ne ota, kaachiel kod tulo mane omuoch e pinyno chakre tich adek jumani ma oweyo ji ka owito ngimagi to mamoko odong' kod hinyruok. Kaluwore kod duond bura mar Chadema maketo sirikal tesre e piny Tanzania, ji maderom 700 osenegi e ndalo adek matulo osebedo e bombe mopogore opogore e piny Tanzania, ka ng'anyo pod dhi nyime e seche matelo mar pinyno ne oloro mbui kendo keto kum mar wuok oko kochakore sa 12 odhiambo nyaka sa 12 okinyi, ka chich nitiere ni jopiny moko inego e otieno e seche ma oket kum mar wuok oko. Tungni mosebedo e piny Tanzania chakre odiochieng' luto ombulu osemiyo pinyno bedo e nyong'ong mar pinje mopogore opogore kaachiel kod jotelo, ka jagoro maduong' mar UN Antonio Guterres e ote mare kokalo e mbui mar X owacho ni gin kod luoro e wi lipode mar thoe kod hinyruok e kinde tulo ma omuoch e pinyno, kokwayo jopiny Tanzania mondo obed gi horuok kendo were gi tulo kendo kaber to gibed piny gi por wach mondo tulo kik medre. Omedo ni riwruok mar UN oikore mar jiwo chenro mar twak, tego demokrasia kendo nyayo kwe e piny Tanzania. Jotend migepe mochung' ne tudruok kod pinje maoko ma Canada, Norway kod United Kingdom bende ochwalo milome margi ewi tulo mosebedo e piny Tanzania chakre tarik 29 dwe mar 10 higani, ka giwacho ni nitiere lipode mar kwan jomathoth ma osenegi kod modong' kod hinyruok. Gikwayo jogo mochung' ne arita mondo orit ratiro ma jopiny nitiere godo mar ng'anyo maonge luoro moramora. Samia Suluhu Hassan mane odonje telo higa mar 2021 tok tho mar jatend piny John Magufuli koro dhi telo ne jopiny Tanzania maderom milion 67 kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Okwayo jo Tanzania mar mondo mi onyakwe. Hakuna mbadala, bali ni kutumia mbinu zote za kiulinzi na kulibakisha taifa likiwa salama. Mimi na wenzangu wote tulioshiriki uchaguzi na Watanzania walio wengi tumesikitishwa sana na vitendo hivi, kwani havijengi misingi thabiti ya demokrasia nchini. Ni watake tusikubaliane na vitendo hivi na kwa pamoja tusimame kulilinda taifa letu. Joyce Oduor, Ramogi TV.
Kopogore manya korom gajwanga jodak maisebania hetong ma Kenya gi Tanzania. Yuak ne obila ma Tanzania